jatuo ng'eyo ni en ng'ama jasiki nyalo kata monjo hospital ko ng'eni vio je jatuo waterne soda moro maber to soda ni karenti gik morugo e iye ka maber gik ma dhano laro gi Victor kata mana weche mag lope kech koro ng'eni penjo biro mang'eny samoro ng'ato laro lo to ng'eni wuon lo cha chunye oginene chunye nitie kama dhiye kata mwandu ne moro nitiere to we watiekre kode chuth odhi alok details gi kaland register kocha kata mwandu ge maen godo gi mapiyo piyo koro yudo ka karibi kaw chunyi kucho to bende yudo ka samoro kata mana ng'ato no ntiere investigation ma a witness en jatuo koro ng'e ni jatuo ni kobet mangima to dhi timo ang'o dhi duogo chiwo neno maduogo tieke to tudore gi jok moko to dhi okawo ngima jatuo nikech koro ng'e ni gini kata koro piny owacho ongie to chalo mana weche mag nchineno walose mag ndicho ka ma ng'ato koro kawo advantage to tudore nikech nyaka wanwang' ni to ng'ani intention mare mar nego ng'ani ne en ang'o nikech kata king'iyo jal monegi ni to yudo ka ne onge gi ywaruok ng'at mosebudho kacha wiye bende ineno ka osebedo gi weche mag tuo mag wichgi ang'o ma ka ng'ato nyalo bedo gi thuolo mar dhi tieko jatuo e hospital Victor ok en gima yot minyalo kawo mayuti kamano to yeni no kene ward kanyo ke ne ok en ke to ni nyaka minister mochung' ne